Jodongo manyot e gweng' ma Kipsigis obedo kod lemo ma opondo e got ma Emuru Adigir kaka chiwo luoro mane mosenindo Johana Ngeno manowito ngimane kaluwore gi masira mar kalapapla kod ang'wen mamoko e kaunti no ma Nandi. Ne gilose gweng'no maler ma oyiedhi ma jofwambo ne okomi thuolo mar neno gino mane gitimo. Giwacho ni gilemo ne kwe kod mor ne familia mar mosenindo Ngeno ka koro gikwedo timbe maricho ma koso luore kinde leo makamano mar iko mar Johana Ngeno mane onere kaka ng'ano matiyo matek. Jakom mar Hoho mar Okak Nur Abdi hotelo ne riwruogno mar kwe matayo iko mar mosenindo jaod bura ma Emuru Adigir Johana Ngeno. Na wakati mwili wa Ngeno taletwe, tumesema watoto wachamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweka amani. Kiongozi yoyote ambaye atapatiwa nafasi ya kuongea, hatutaki tusikie mtoto ambaye amesaliwa na mama ya Kipsigis. Viongozi wote wa Kalenjin na jamii wa Kalenjin wale wangetaka kucha wanakaribishwa. Ama namna gani? Wazee wamesema kila mtu ako karibu anakaribishwa kesho kutu hata baadaye kukuja kusema pole. Na tunaombea Mungu roho yake aweke mahali pema pembeni. Kwa sababu battery wale dutu kwa sababu ameshughulika tangu hii maneno itoke ameshughulika na tumeona usaidizi kubwa na tunataka amani ili mheshimiwa tusindikize kwa njia ya amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa. Ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Luoro koro medre gweng' ma Gatwa Nyaga tok jodak makono chwalo listi mar nyinge jogo motudre kod ohand kuong' ma okopuodhi kod nyasore na jalup County Commissioner ma Thika East Margaret Mwaniki ka gikwayo mondo mi okas chenro mar kedo gi yedhe mamero ji mosebedo ka kelo achiedh nade ne familia mathoth. Koloso kod jodak makono, jalup County Commissioner ochiwo siem mager ne obila ma iseyo ni nitiere kod tudruok kod jogo ma uso yedhe mamero ji kendo kawo asoya. Owacho ni giwere kod timno ka kamano to ibiro kawo negi okang' mager mar chik. Bende onyiso jodak makono gol report e wi obila makawo asoya achiel kachiel e apisi mar obila mochung' ne tend send obila kata OCS kar tiyo goyo report kata kar rito goyo report e romo ma Galamoro.